mos makende kuom jowa mane owito ngimagi e masira mar gas mar mach manotimore Embakasi. Kama masira notimore ok bor ahinya koda e neighboring constituency. Timo mos makende to adwaro mondo mi akosoa Asiemo wang sirkal mar Nairobi County. En gima rach ni gima kamano osebedo katimore kama ji odake nikech chik mar energy ok oyie mondo mi kar loso gas oket e kama dhano odake. To gino osetimore higni makoro dhi adek ka ng'ani dwaro license, samoro igole, samoro iduokone. Koro ma aparo ni en nyaw kuom sirkal mar Nairobi County kendo en nyaw kuom jodak. Jodak ok onego bed ni yie. Adwa mana jiwo jodak ka untiere kama densely populated sana Nairobi ka gi taonde mamoko kunyalo neno gimoro matimore ma ka gimiloso gas. Onego bed ni ka sirkal ok okawo hatua to jopiny kawo hatua kendo timo demonstration ng'anyo mana kaka gitime e yore mamoko mondo mi gi bring attention mar loch mar sirkal maduong'. Emani kaluwore gi jodak mabed kata mana kaka TV mar Ramogi nwadadhogi. Thoth jodak makata nani kanyo gin kata mana iwacho ni wall ukuta korot opogogi to gikia ni kanye time ang'o. Lakini dede kanye seyo ng'a wase jodak wase sirkal wase EPRA nikech seyo koro kila ng'ato sere. Erokamano Sharon, mana kaka Ken ochako we watim mos ne oganda jo Kenya moyudo lit mowito jogegi e masirani kata mago mapod ni osiptende kuonde thieth mamanyo thieth. Mokwongo tij sirkal malong'o en rito ngima jopiny kaeto rito mwandu jopiny. Gik moko ariyogo e tich maduong' ma sirkal moro amora nigo. Obed sirkal mapiny mogik kata man office chief mane kore kanyo. Office chief kata assistant chief. Gima duong' ma girito en ngima jopiny kaeto mwandu jopiny. Koro mokwongo wadwa penjane kabe chief nitiere e area no. Nikech nitie gik moko monego bed ni sirkal ka in ja sirkal mondik gi sirkal kendo chamo msara e lo jopiny ti ing'iyo kendi iwacho ni ng'a gini marito kamano nyisi mokwongo ni chief gi assistant chief makanyo kia ng'a gima girito. Nikech gini nie location gi nie sub location gi to